Erokamano Nyakwaramogi kuom yiero Ramogi TV waikore makare gi weche manyien mag migago kowuok Communication Center Nairobi. Mokwongo thuond weche. We inform the nation that all preparations for the by-election scheduled for Thursday, the 16th of July 2026, to fill the position of Member of National Assembly for Kalau constituency in Nyandarua County are progressing as scheduled. IEBC ogolo ler ni gikore makare ne yiero madundo ma Kalau e kinde matendo bila to siemo jogo manigi paro mar kelo rochruok. That I have instructed my advocates not to challenge the legality or severity of whatever sentence we deem fit to impose on them, but to challenge only the conditions. And for that, Your Lordship, I thank you for your indulgence. Jalweny machon Peter Mugure ong'adne twech mochwere tok yude gi ketho mar nego minode gi nyithindo ariyo. Youths ok nyal kata mana yudo pesa mar timo ohala, lakini pesa minyalo mi ji 300 mondo chokre mondo kel tulo to nyalo yudore. Wan monego wakwed gini kabisa, kik wabed used because of our vulnerabilities. Mine makedo ne ratich oganda e alwora mar Kisumu dwaro mondo sirikal oked kod timbe maundu masani ohonore e alwora no. Arwaki ni machiegni, nyinga Milton Ochieng. Nyakwaramogi winjo kaka jatelo kata jakom maduol mar IEBC Erastus Ethekon ne loso ewi yiero madundo ma Kalau. Elections in Kalau will be held on the 16th of July 2026. And it is therefore in that regard that we have come together here with all these institutions that play one role or another to give you updates on what is it that we have done in order to ensure that the elections in Kalau proceed as scheduled, and that we give the people of Kalau the opportunity to exercise their democratic right to elect their Member of Parliament on Thursday, 16th, 2026. The Commission therefore wishes to inform the nation that all preparations for the by-election scheduled for Thursday, the 16th of July 2026, to fill the position of Member of National Assembly for Kalau constituency in Nyandarua County are progressing as scheduled. So far, several critical milestones have already been achieved, and these include the completion of procurement and delivery of election materials, both critical and non-critical, to Kalau, gazettement of all the candidates that have been cleared to run for these elections for Member of Parliament in Kalau, the setting up of polling stations and the tallying centers where the electors will cast their votes and be counted. We have also completed the servicing and testing and configuration of our technology. As you know, Electoral Commission of Kenya, the Independent Electoral and Boundaries Commission, uses technology for both voter identification and, of course, result transmission. Jaod bura mar pinje mag Afrika ma ugwe Kanini Kega ochopete sendo bila ma ol jororok mandiko dhoge kaluwore kod monj manotimore otieno manyoro kama nyamburko mare wachore ni nyochiel gi magina gi ji ma pod ok oyangi nyaka sani. Kega wacho ni nowuok e kachung' od bura mar Kalau e timo kampens ne jachung' maduong' bura mar DCP Sami Ngodho e kinde manomonje e yo e wang' apaya mochomo Nyahururu. Kaluwore kode, jogo manotemo chungo nyamburko mare, kara kamano nonyiso dereba mare ni mondo mi okal gi ng'wech, okang' manomiyo jogo chako chielo nyamburko mare gi magina.
Koro wawinjane kaka Kanini ma en jaod bura ma Iala loso ewi monj manotimoreno. Imelenga kwangu. Na unajua mtu akitoa bunduki, kama nimesema, kama unatoa bunduki ya kupiga risasi. Wewe mwenyewe Ibrahim, unakumbuka kwamba ulichukua risasi pale. Risasi kubwa na ukapatia maafisa wa polisi. Ukachukua risasi na kipande kimoja cha bunduki. Wewe mwenyewe ulichukua risasi, lakini wakili alichukua kipande cha bunduki. Kwa hivyo ni bunduki zilikuwa zinatumika. Lakini mimi sikumbuki wakifiatua risasi, lakini niseme kwamba katika harakati hizo my brother ni ile mguu niponye, na lazima tungefanya chochote kuhakikisha kwamba tumepata usalama, na ndivyo hata wewe ulipata habari na ukaja katika scene of crime. Swali la mwisho, umesema kwamba gari lako lilitolewa namba na wakili. That is not what we captured. We got to the scene immediately after. In fact, we got there even before your lawyer, and your vehicle had no number. I don't know, unajua mambo ya number ni driver anajua. I don't know why the issue of the number plate is coming so much, because what is important is that I got myself invaded by police officers. That's the most important thing, that I got invaded by a police officer. And there are so many vehicles here. Hata hizo gari ambazo zilikuwa zinanifuata hazikuwa na namba, na kuna magari mingi sana hapa ambayo haiko na namba kwa sababu ya usalama ya kila mtu. Yeah. Acha mkuje sema. Oh. Sawa. Tuenga sawa hiyo. Utaonekana. Jodak e gwenge ma Olkalau okwa mondo bed gi kwe seche ma koro giikore ne yiero madundo mabiro timore tich ang'wen ma jumani. Koloso yo Olkalau, gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru owacho ni siasa mag tulo onge dongruok, ka bende okwayo josiasa mondo land kwe kendo gilure tir kod chik kanyakla kod nyiso luoro makare. Chama cha UDA, sisi hatujaambia mtu yeyote asifanye kampeni zake, si ndio? Wale ambao wanataka kuleta vurugu, wawe wa chama gani ama gani, wajue sisi ni watu watulivu, sisi tunatii sheria. Kwa hivyo huku Olkalau pia tunataka kuhimiza that there be peace during elections, and that those who have brought this kind of violence, irrespective of whichever party they come from, kwa hivyo wachunguzwe na wachukuliwe hatua. Doma malo miyo manen jalweny Peter Mugure kuma twech mochwere tok yude kod keth mar nego minode kod nyithindo ariyo e higa mar 2019. Kochiwo kuma kamano, jang'ad bura Martin Muya owacho ni kethono en tim makoch, kolero ni kaka nek no notimore onego mi Peter yud kum kata maduong' moingo mano. Kata obedo ni Peter nosebede rumande kinde winjo burano duto, pek mar kethono nomono doho ng'ado ndalo moko ewi kum momiye sanini. But the murders of the 3 accused persons I find were barbaric. The prosecution has called for death penalty. I am aware that the Muluatetu case has not made it illegal, but in the circumstances of this case, and in bearing in mind the time the accused person has been in custody, I sentence him to life imprisonment. Having delivered a verdict of guilt on all 3 counts, I respect that decision of the court, for it presently legally binds me in ways no one can possibly imagine. Nevertheless, and with tremendous respect to the court, in principle, I am unable to agree with the verdict. Obila ma Kayole, Nairobi timo nonro mar nek mar Belaka Wambui Kamau ma jahigni 19 mawachore ni nolwar kowuok e gorofa mar 5 e ute mag dans mayudore Kayole kama Tuto chieng' Ngeso.
Kaluwore kod jodak makono, Wambui osebedo gi ywaruok e kinde ka kinde gi wuon pargi Anthony Njoroge kochiwo buok mar kawo ngimane. Giwacho ni motelo ne masirano chieng' ngeso, Wambui noduogo e ode to yudo ka miyo moro osekendi e odno kendo dak e ode bang' ka noa kuom jonyuolne mane osebedo kuom thuolo mar dwe achiel. Anyuola mare koro kuyo kod lit okwako ka gitemo fwenyo gima notimore mokelo tho mar nyargi, ka gikwayo obila mondo otim nonro mar yango adieri e wi kaka nowito ngimane. Kitu alikuwa ameniambia mamu, ninataka sasa, sababu miba yangu inaonekana, niende nipigwe photoshoot. Hii wanapigwa wa emergency hivi. Ndio miba yake ionekanage. Mimi nataka haki ya mtoto wangu iweze kupatikana. Hivyo tu. Kwa sababu damu ya mtu sio kama damu ya mnyama. What we want is justice for Bella. We clearly understand and we know. I believe. As a family, we believe that was not what happened. And we pray so much that the investigative detectives and DCI na kila mtu aingililie hii kitu. We find justice for Bella. Because there is no way a 19-year-old dies out of jumping from all the way from 5th floor, and she is just laying there with some small amount of blood. Mine makedo ne ratich oganda e alwora mar Kisumu koro dwaro mondo sirikal okel kod tim mar maundu masani ohonore, kama josiasa wachore ni tiyo kod jonjore e kedo gi joma lero kodgi. Maeri biro tok jonjore monjo kanisa mar ACK St. Stephen Milimani chieng' Jumapil mokalo e kinde arambe manoyuorie kod gavana ma Siaya James Orengo kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna. Ka giloso gi jofwamb weche kaunti ma Kisumo, minego jiwo apisa mag sirikal machano kendo chulo jonjore mondo were kod timno. Okawo kamano to ngima oganda mathoth biro lal kendo keto piny Kenya kama rach. Migawo mar arita bende ojiw mondo ndhi jonjorego ka minego eko koni gin joma ong'ere kendo ok nyal tamo sirikal makogi. Have organized goonism that is taking place, and that it is heavily financed, and that it is heavily organized. And that is a fact. So that's one side. The second bit is that whereas we have these organized goons that we're seeing, we have for some reason a police sector that has refused to act completely and is helpless about what is going on. Now, the only reason why that becomes an issue for us is that whoever is organizing is certainly a person in power, able to also organize the police to not act. So this helplessness that everybody is feeling is deliberate and intentional. And it gives the people, or it's trying to give people, an opportunity to come up with recommendations. The law is very clear. You break the law, we know what is supposed to happen. It is so unfortunate that when a political class have their own fights, as young people, we are always caught in the middle. We've seen the goons that were yesterday captured on camera, and this is not the first time seeing this, especially when political clans come together. It's the power struggle that affect the young people. It's the power struggle that now affect women and children. Pangis jini kikwa iye mondo ti kodwa as political weapons ge jo siasa. Kendo wan kaka young people wacho ni jo ma youth ke uluongi ni dhi e gika inago. Ke ochuno ni pesa manya kikao to werigo kabisa. Ngis gini gibi youth groups gibi giao no hen yudo kasani youths ok nyal kata mana yudo pesa mar timo ohala, lakini pesa minyalo mi ji 300 mondo chokre mondo kel tulo to nyalo yudore. Wan monego wakwed gini kabisa, kikwa bed used because of our vulnerabilities to be political tools for violence. MCA ma viwandani omaki kendo terete sendo bila maburuburu kidhi dojne doma makadara kod ketho mar kuo kod ang'enge kod ketho mwandu. Aaron King Arab mong'ere kod nying mar Rooney nomaki kod jowetene mamoko kuom turo dukni mag simbe e kadak ma Donholm. OCPD ma Buruburu Boniface Omuk owacho ni jok manomaki go eko ibiro dojnegi kod keth mar kuo kod ang'enge ka ne gitimo keth makamano e chak madwe mar 6 higani. Tim makamano ero nomoko tulo e kinda grube ariyo mag jonjore kama none MCA no kasiro dhao makamano. Tim manomiyo apisi mare bende notiaye mach. That we are holding
the Honorable MCA for Viwandani, that is Honorable Aaron Kingara, together with other 2 individuals, will all be arraigned tomorrow before the courts for the offense of robbery with violence. One of them had already been arrested and charged for the offenses. That is one of the goons had already been arrested. For this matter, we are still going for the others who are also involved in the same. There were many characters involved in the same. Ng'anyo mano chan bago chieng' tich ariyo e kar dagole mar bunge ma Amboseli e kaunti ma Kajiado e wi daro kar rito leno nochungi tok jatend piny William Ruto donjore wachno kendo yawo thuolo mar loso. Ka giloso gi jofwamb weche kar rito le mar bunge mar Amboseli e nyasi mar alam, jotelo ma Kajiado kotelnegi kod gavana makono Joseph Ole Lenku wacho ni jatend piny onyiso jatend migawo mar limbe Rebecca Miano mondo ochuoga put mar winjruok e kind jotelo kod jodak ma Kajiado. Gisingo mar bago ng'anyo kendo monjo kar leno ero ponono ni jatend piny ok ochopo singo mare. Babalonda rasiki jasiro singali ne tuita. I want on behalf of my community and the county government to thank the president for intervening to save a situation that was threatening to get out of hand. I have also had the conversation with Minister Rebecca Miano, who on Friday will be meeting leaders in this ecosystem to continue to find a solution to the existing tension. Tumenataka kuchukua nafasi kwamba kusema Your Excellency tumekusikia na community na viongozi wa group tumeongea wote, tumekubaliana ku call off ama kususpend. Ndio nasema kwamba tumepotea, tuna suspend. Your Excellency, unaposukuma county, mimi kama mbunge na hawa watu wetu wa group branches tunasukuma 40% yetu. So we are stakeholders as community. Na kwa hivyo kama community tumesuspend, tupeane heshima kwa rais na tukupatie heshima. Kwa hiyo muda wa mwezi 1.5. Kama kuna njia ya mzozo huu kutatuliwa haraka, itatuliwe kwa sababu mbuga hii ya wanyama iko hatarini. Sasa hivi nimetembea, KWS wametelekeza mbuga hii, na hivi karibuni hakutakuwa na mabarabara, maji itakuwa imefunika kila mahali. Erokamano nyakwara Mogi kuom medo kete Ramogi TV en thuolo mar kawo yueyo mokwongo migago andiote mar wachona neni makare migago mano Sara Singa nyakwara Odongo mar wang' neno West Kanyamkago wacho ni oneno wagi wuon mare wuon Adoyo mano Jaramogi to kendo oneno Ramogi TV pile ka pile. Ayie gi mine ma Kisumu mano Pastor Boaz Osida erokamano ahinya ka achiel kod jogo duto ma oro ote aneno ka bet machine dhina mos ka kamano to wakao yue waduogo bang' thuolo machuok. Mana kagima ntie otego moro ma ng'ato keto ne pari kae. Nyaka nyoro wateka ne wan gi yie mang'eny ahinya kuom pari. To kawuono nikech nyathi achiel wan wapare wan wawuon. Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu.
Amina. Dial *811*404# to get Mungu as your skiza tune. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Wuktich ka wuktich, yawuot luo tingo duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, nyakumga juang en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo marakwayo. Chieng' magoro, kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Morindo yo, nyanya penyo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo, bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalias to kapok wakelo ngolo. Wapuonjre ni timo Ma en Baknan. Piny chalo chiro. Igo enengo. Ingiewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma. Are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo nyakorom Gajuang' madwaro duoko, to ka emwabiro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Machiegni kendo, ngima jopuonjre maingo 300 e skul primar ma Nyang'ori e kachung'ol bura ma Hamisi e kaunti ma Vihiga medo bede andaki kaluwore kod kethruok mar kilese. Kilese manoger higni 100 mokalo kod jowagunda moko koro tado magi adwa mana podho kendo bet marach. Moko kuom jodak eko owuok oko mar kwedo chal makamano ka koro gidwaro ni jaod bura makono mondo konyie ngima nyithindo masomo e skudno mawuok e tong' mar kauntis ma Siaya, Kisumu kod Vihiga. Jaod bura ma Hamisi okwayo jodak go mondo mi onya kwe eka irito los kilese go eko e tam mabiro. Miundo msingi imekuwa katika hali mbaya, madarasa yana mashimo kwenye sakafu, alafu ofisi ya mwalimu mkuu iko katika hali mbaya, na hiyo hali imekuwa hivyo kwa muda mrefu. Kuna darasa kama 3 paa ilibomolewa na mvua, upepo wa mvua, ambayo imekaa pia hivyo kwa muda mrefu na haijaishughulikiwa. Kuna watoto wengine ambao wako exposed na ng'ombe, so hiyo especially watoto wachanga wenye ambao wako shule ya chekechea.
So zinapokimbia unaweza pata zinagonga mtoto na zinamdhiri kwa nyama nyingine. So it's a risk to the child, a learner. It is really affecting wanafunzi kwa sababu wanafunzi hawako kwa environment nzuri ya kusomea, ndio manake hata performance ya shule haiko sawa vile. Mimi ndio mwakilishi wa CDF Gamalenga sublocation na niko na haya ya kusema kwamba ni Gamalenga sublocation tuko na primary schools public mbili ambayo ni Nyang'ori Primary School na Gamalenga Primary School. So in Gamalenga sublocation kuna shule ambayo iko kwa njia ambayo ni mbaya sana. Ukiangalia mijengo zile ambazo ziko kule zilijengwa na wamishonari. Na wamishonari walitoka mahali hapa kitambo sana. Ni hizo mijengo ndio bado ziko sehemu yetu ya Nyang'ori. 100 years bado hazijarekebishwa. Ukiangalia kule nyuma kuna madarasa 4 ambayo ni milango 4 imejengwa na CDF. Ilijengwa kwa kipindi cha kwanza cha Mheshimiwa Jumosi na haijawahi fanyiwa marekebisho. Jotelo makadhwadh nam chumbi medo jiwo achiel mar oganda makono mar bedo kod jalar komten piny Kenya yiero mar higa 2032 kane gilose boma ma Kwale kama notele kod jatend migawo mar mwandu mabuolo Hassan Joho gi nyawadgi matuke Salim Vuria. Jotelo go wacho ni riwruok mar oganda ema biro miyo gimbi mar laro kombe mamalo e yiero mabiro. Gimedo ni gibiro siro jatend piny e yiero maduong' ma higa 2027. Hivi ndio nione ushahidi wa kina ya watu tumevumilia kukaa kwa sababu mmeheshimu hatua hii. Tumuombea Mungu abaki salama salimini 2027 atoboe arudi kama rais kwa tamu yake ya pili kule mbele, naye pia tu huko mbele huko mbele, sio Mvuria huko mbele huko, halo huko mbele huko, watajua uko wapi mbele ama namna gani? Tumesema safari hii region yetu ya Pwani ni lazima iheshimiwe, kura yake ihesabiwe, kura yake iwe na maana kwa taifa la Kenya, kwa sababu hawa watu wengi wanaongea wanasema wako na numbers, wanasema namna hiyo, na sisi kwani hatuna watu hapa? Leo hii Mheshimiwa Ruto atusikiza, lakini atatusikiza zaidi wakati sisi mchango wetu utakuwa ni mkubwa. Tusidanganyane sisi tukishindana na mwingine ambaye atakuwa kura zake ni nyingi, zetu ni kidogo, mwenzetu atasikizwa wa kwanza. Kila aliye hapa leo yajua tunataka barabara sisi kutoka hapo kwenda Tiribe iwe Kwelani. Mimi nilikuwa na mtoto anasoma Dubai. Mtoto wangu anasomea udaktari. Nilikuwa na shida ya pesa milioni 2. Rais alikuja hapa Kwale, nikamfuata nikamwelezea shida ya yule kijana ambaye wangu anasoma udaktari. Kumweleza, aliniambia Senator Joe, kesho nikupatie milioni 2 umlipie yule mtoto school fees. Huyu anafaa wafai? Gavana ma Machakos Wavinya Ndeti koriwore kod sirikal mamalo owacho ni gisechako kelo dongruok mag kunyo kisima mag pi kaka yor kelo yot ne jodak makono. Kanolose romo moro mar riwruok motisi ni Athi Water Works Development Agency, jolony e sekta mar pi omedo ni gavana keto dongruok mag pi e konyo kwan mar ji mamedore, ka bende okelo lony manyasani e rango kaka ji tiyo kod pi kanyakla kod gik thedho pi. We are moving in the right direction now as a county government, as we also try to do some of the water infrastructure and also doing some mini dams in Machakos County, Tana Athi coming in. We are getting a lot of pressure in the urban areas. Nairobi is moving this way. When you come to Machakos now, there are a lot of people living in Machakos. And the sewer system that we had was collapsing. Yeah? The water, we cannot even provide enough water in Machakos County. I've also come up with different municipalities. With those where we have suggested the municipalities should be, there are towns and big towns that are growing. We are looking at the capacity of the treatment plant is 18,000 cubic a day. Currently, we are only able to do 9. So the new intake, we should be able to double
that particular treatment volumes to 9, and we should be able to provide Kitui County, they take 9, a dedicated line for 9, and then the Machakos County should also have a dedicated line to support the additional 9,000 cubic a day. Rowere County ma Taita Taveta koro wuok oko kanyakla matiyo gi pok margi e puonjo jowetegi midhiero ma yedhe mamero ji kelo. Ka giloso Voi, rowerego wacho ni yedhe ma kamago osemiyo thoth joweyo somo ka koro giriwore kod sekta mar arita e kedo kod midhiero ma kama ma gimedo ni ok gibi yie ni mondo ti kodgi marach e kelo tulo e rombe mag siasa. Kwa vijana wale wako pale nje wanajituma, mimi ningewadvise tu muendelee kujituma, never give up. Pale huko kesho yako itakuwa bora zaidi. Unaweza kuwa leo unaona unateseka, lakini kesho ikawa yenye mafanikio na baraka tele. Kuna watu wakuna degrees, wakuna diplomas, lakini hawana ile nafasi ya kupata ajira. Wanaambiwa tukue na experience ya 5 years, lakini swali ni je, hiyo experience tutatoa wapi kama tujapewa nafasi? Unaona? Kwa hivyo ningependa vijana wenzangu muweze kuvumilia. Siku itajipa tu, msitie shaka. Tuweze kujiinvolve katika activities hizi za majenzi, and I'm also seeking support also from the government. Hizi nini za kula miradi si nzuri kwao, na wajibidishe wawe wakifikiria kama si masomo. Unajua kila mtu ana masomo. Kwa hivyo talanta ni nzuri, na waache hizi si nzuri kwa afya yao na si nzuri kwa maendeleo. Moko kuom mine ma johand mira mawuok e kaunti ma Marsabit obago ng'anyo mar tipo ma sundo ten kaunti no kuom rem chiwo pok maromre e kind mine duto ma johala. Kotelnegi kod Kabale Tache gi Wato Elema, minego ywak ni ok giyud pok moro amora kowuok kuom sirikal kaunti e riwruoggi moting'o jokanyo 478 ka riwruok moro moting'o jokanyo 60 matayo weche mag ler mar cho e bomano to yudo sir kod pok kowuok kuom sirikal kaunti no. Gikwayo sirikal kaunti no mondo riw johand mira e chenro duto mag ohala kendo nego gitim pok maromre mondo mi gijiw achiel mar johala. Kie kindeno gikwayo gavana margi Mahmud Mohamed Ali mondo oketh arambe mochan timo mageto mana johala moko, ka gikwayo mondo mi oket bura mar lalruok e weche mosebedo ka kelo pogruok. Gavana amepatia nafasi wanawake 60 ambaye wako katika group ingine na wako na hata na toilet, public toilet ambaye wanafanya biashara, wanapata pesa kutoka hapo. Na hawa wanawake 478 hakuna kitu yoyote wanapata kutoka county government. Kwa hivyo ni kwa sababu ya kuachwa nje, akina mama hao wameamua leo watatoa sauti yao ili wasikike. Tunataka tutoke, tukue na haki, ionekane kwa serikali, hata kuu, hata president, hata deputy president. Tunawaheshimu wote, hata governor. Wengine ni yatima, mama anakaa na watoto peke yake, mwingine ni single mothers. Lazima tusimame, tushikane mkono, ndio tumetoka. Governor alisema hiyo maneno yenu nitangalia. Sasa ile maneno governor alisema atangalia, hiyo maneno haijakuwa. Sasa ndiyo shida ndio ilikuwa imetufanya sisi tutoke hapa ili tufanye maandamano siku ya leo. E weche mamoko en ni jagore migao mar weche mar pinje ma oko Roslyn Jogu oketi orindi maliet malero ne komiti mar od bura e wi kaka omenda jopiny itiyo godo kaachiel gi gino mamon apisas mag sirikal tiyo gi ndege mar Kenya KQ e dhi e pinje ma oko. Jogu nodwoko penjo e wi lipot mar kaka omenda mar migao no notieko omenda 2023, 2024 kod 2024-2025. So please indicate why were PSC adding more staff which you had not asked for? Who gave them the paperwork? Chair, you would be asking me to do something that is beyond my powers, which is to speak about what goes on in the PSC, in other PSC or other offices that I do not have control over. And no, there are no phone calls between myself and anybody for these
for what you seem to be proposing. Now, there was a budget, honorable member, for the entire establishment. Remember, we are a new department. So in that year, when we were granted an establishment of, I want to say 197 or something like that. I could be. You are free to ask so that you are sure. Yeah. Yes. You are free to do so. Okay. I can confirm what the initial establishment we were granted was. We had budget for the entire establishment. Gedo mar od thieth manie ngas mar 4 kata level 4 e ward Masago e kar chung od bura ma Narok South ochopo ata malo 76 magino wachi kod jatend migawo ma jolweny Soipan Tuya e seche mano rango gedo makamano. Soipan bende no medo ni ibiro med kitanda ma jotuo kaka yor kelo dongruok makare. Soipan kata kamano oseyo jogo mobalo kod sirikal maonge tiende ka koro wacho ni mondo mi oriwre gi jatend piny William Ruto e kelo dongruok. We are almost 80% complete with the level 5 hospital in Narok, and we are just telling wananchi and the people of Kenya to support the visionary leadership of His Excellency President William Ruto, because we are at a point where Kenyans at the very remotest places of Kenya, we have an existing dispensary here which is an 18 capacity facility. So coupled with the 64 bed that we are going to have in this new hospital, we will have a total of 82 bed health facility here in Sogo. Hii hospitali iko hapa ni kwa sababu ya ile maneno rais alisema akisimama hapa. Rais ametimiza ama hajatimiza? Nonro motim gi riwruok mar Kofi Annan Foundation oyango ni Kenya en achiel kuom pinje mineno ni tulo nyalo muochie e yiero mage. Nonro oyango ni rapim mar nyalo mar Kenya luare midhiero mar tulo e yiero mabiro en atamalo 84.1, mano manie kind pinje 10 mokwongo. Lipodno koro yango dwaro ni nitie dwaro mar oganda kod sirikal neno ni ogeng'o timbe makidek kelo midhiero ne piny kaka notimore higa mar 2007. Piny Kenya kidek neno tungni kod lweny motudre gi siasa e kinde yiero mag 2027. Man kaluwore gi report ma ogol gi Kofi Annan Foundation. Report no nyiso ni piny Kenya pok ne otimo yiero moramora e yor kwe. Nyaka nene kama koro keto piny Kenya listi mar pinje 10 matulo thoro bedoe koriwo koda ka piny Somalia, Burundi, Nigeria kod the Democratic Republic of Congo. Piny Kenya no bedo ko tulo mapek e higa 2007-2008 bang' leno maduoko mar yiero ma jatend piny tulo manoweyo ji moloyo 1,000 kowito ngimagi. Report no ma ogoli dwe mar 6 kata kamano yango ne piny Kenya otimo maber moloyo pinje moluore e keto chike kod chenro mag yiero, to kata kamano piny Kenya pod nyalo biro bedo gi tulo e rapim mar 84.1. Ka irango rapim rochruok mag yiero mathoro timore pinje, Kenya ni kod rapim mar 45.4, kamano ni piny mar rapim mamalo ma oketi ne pinje mane aluora mage ma en 51.1. Kata kamano luoro to pod nitie ni kako kao kang' to tulo nyalo muoch. Report no yango ni nondono notenre bedo ni piny Kenya kidek bedo ko tulo mag yiero kama oriwo lweny manie kind oganda e miere, ng'anyo kod liet mag siasa. Report no yango ni lwasi mar siasa mar Kenya kidek bedo gi tulo kaluwore gi piem mapek ma jatend piny, siasa mar dhoudi, onge mar tije ne rawere, laro lowo kod rem bedo gi adieri kuom duol matao yiere pacho ka IEBC. Weche mamoko maduol lwasi mar yiero gin pek mar ngima, liet ma ikelo gi liet mar siasa, ma ikelo gi kweth maketo sirikal tesre, usuru mamalo ma oganda kwedo, tiyo marach gi obila kod mibadhi. Report no yango ni duol mar IEBC ni kod ting' maduogo yie mar oganda kuomgi kendo duoko chien nyalo matulo bedo e yiero mabiro.
Ripodno bende oyango ni piny Kenya ni kod bede migepe motegno kanyakla kod riwruoge motegno makedo ne oganda ka bende piny Kenya ni kod chike motegno mohewo pinje mamoko mokiyo kode kama owinjo bedni gayo tulo e pacho ka otigo deyo makare. Ripodni biro kodong higa achiel to piny Kenya dhi e yiero maduong' ka kweth makero sirkal tesre bende temo manyo jachung' achiel mabiro piem gi jatend piny Kenya William Ruto. E kinde malit mar siasa bende koro medore, rombe mag siasa osebed ka itimo e monj mag siasa ma oseyo oganda gi hinyruok ka kweth seyo nyawadgi kuom tulo makamago. Ten County ma Mombasa ochuogo kama oyiedhi ma tiego jochiw thieth e yore mag fwenyo, gayo kaachiel gi chiwo thieth ne jotuo mag Ebola ka dipo ni tuono nyalo chopo Mombasa. En okang' ma gikone gikawo bang' piny owacho yango kaunti ma Mombasa kaka achiel kuom counties ma kidek gamo tuoche ma kamago mapiyo to chutho kaluwore gi welo madonjo kendo mawuok e pinje moseyangi ni nikod tuo mar Ebola mana kaka Joja Oko leronwa. En kama oyiedhi mar rito jotuo Ebola manie gweng' ma Port Reitz e od bura ma Changamwe kaunti ma Mombasa. Kae, jolony mag thieth sani ichiwo negi tiegruok ewi kaka ginyalo fwenyo jotuo Ebola to kod kaka inyalo ga tuono landore mapiyo. Currently, we are at Port Reitz, where we are training the healthcare workers to equip them on how to respond to a viral hemorrhagic disease or Ebola. So this is a simulation center or a training center. As a county, we've been marked as a high priority county because of our proximity to the point of entry through the airport, through the seaport, and also our transportation hub, which involves the truck drivers through the point of entry, the borders with Congo, Uganda, and all the high-risk countries that are reporting the outbreaks. MSF has supported the Department of Health in Mombasa already for Mpox and for cholera. So now we are very happy to contribute to this Ebola preparedness. Ma en bang' yangore ni kaunti ma Mombasa en achiel kuom counties ma jotugo kidek chope mapiyo nikech wuodhi mag meli, ndeke madonjo kaachiel kod jogo mang'ado kiewo kowuok e pinje mag libamba. Currently, we are training around 20 healthcare workers from different cadres. This includes the doctors, the clinicians, the public health team, and the surveillance team. These are the first responders for sure. One of the pillars that we are really strengthening now is the case management pillar, which involves the surveillance efforts, the case management efforts, and also as well as the clinical management of these cases. We really want to help the department to equip the health workers, but not only the health workers, to be prepared in case there is a suspected case. Chenro no mar tiegruok ma itayo gi Ten County ma Mombasa kaachiel kod riwruok mar MSF, achiel kuom maino ma gikone giketo en neno ni jochiw thieth go bedo kod ikruok makare ka dipo ni tuono nyalo muoch e pacho ka. Kata kamano, gigolo luoro ne jodak ma Mombasa ne nyaka sani onge lipot mora mar tuono moseyudi e pacho ka. We have no Ebola case in the county and the country, but this is a very essential place or an essential step for emergency preparedness. Facility is well designed to act as an isolation facility, although in case of an active outbreak, we as a county will be able to expand the facility more, because at the moment it's not able to hold as many cases as possible. But I really hope it won't happen. There is no Ebola outbreak here. Ma timore bang' tuono muoche piny DRC kuma oganda mathoth osewito ngimagi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Bishop mar kanisa mar Anglikana Bade Manyaururu Samson Gatahi kaachiel kod jotelo mamoko wacho ni duoko piny osuru miyo jopiny ola mag yawo ohala kod bero nderni gin moko kuom yore mag bero uchumi kod ywayo joket mwandu mabiro chiwo tije no jende pacho ka.
kagiloso yo Nyahururu e kinde nyasi mar yawo katimo orako e chiro mar Maguo e boma ma Nyahururu. Nowacho ni jodologo ni gedo mar katimo orako no biro konyo e chwalo somo mar CBC kod chiwo thuolo mag tije e bomano. Gimedo ni rito mwandu kaka ndara kod bende en achiel kuom yore mag ywayo joket mwandu mabiro miyo jende tije pacho ka. To pray for our government to consider supporting local investors, maybe through incentives and the likes. I don't know how, but I know there could be a way that the government can support, and maybe with such kind of incentives, they can give them some support to ensure that they can do more. And for such a facility that can employ over 50 youths, this is a great investment, and such a couple should be celebrated. This project was a smaller project when we started, but along the way, the dream became a wider dream, requiring more finances, requiring more people, requiring more everything. And therefore, along the way, it has not been very easy. But I thank God that along the way, He's given us the people who mattered at the right moment. Through the support of our director, he was so honest about it, and he knew exactly that is what we wanted. Therefore, God together with us, this is how far we've gone.